gima chanda ahinya niya, gini nen very peaceful, kata mana gi lweny moro jogi ne onge go. Teko mathoth ma Adamson Bungei, police commander ma Nairobi County, exercise ni ogolo kanye. IG mar police ma bende wacho ni ok bi yiene ng'anya kata mana occupation in any government establishment. Ma chik mane ma jogi tiyogo. To ne thoe ariyo ma wayudo gi, ng'ama onego bed ni kawo responsibility. Article 37 Victor clear kendo en gima osewachi mosenuo ni Jakenya moro amora nigi ratiro mar picketing, mar demonstrate peaceably. Tiende ni ka ok oting'o gimoro. Ka ne ng'iyo nyithindo gi gima ne giting'o e lwetgi, ne mana simu to gi pi. Nyaka jatend piny William Ruto nyoro kanyo loso e kanisa. Koda no wacho gi e chunye ma iye, koda gi e chunye ma oko, jatend piny ma ko ome report ne. Nyo wacho ni nyithindo gi nyocha timo ng'anyo mamuol. Koro kako bila nyocha king'iyo nyaka kanisa wambe nyocha wan kacha nchorano ka nyithindo gi ne onge kendo ka oyud jakuwegi to nyithindo gi ema goyo kendgi manyocha ni neno picha moro ka giyawo kendo giiko go nyathi achiel manyocha notimo kuo. Aparo ni gima inyoko ome mabende sirikal nikech wang'eni giwinjo wasani pod wamedo gi e paro. Watemo mana wacho ni nyithindo gi ok inyal tiyo godo gi yore mani inego godo yieyo chon. Nyithindo gi nigi teko. Kineno nyathi manyako ma jahiga 19 Victor, inyalo paro kama iduogi kalo wae ka koro wabet koro wasechamo tiagas wadhi ywe wiwa e magawa moro gi malo Ken Muga koro mero. Koro nyako moro biro nyisa ni kwani nyinyi kitwa iwaumi. Aiwaumi. Yaani un gini pod un kae. Un kae gini okinyu. Un gini okinyu to nyathi manyako majaber. Number 1 en nyathi manyako, mar ariyo o nyathi maber, mar adek o nyathi ma wiye ler. Ema nyalo challenge ka nyathi ma jahiga 19. Tineno kochung' monyiso bila ni koro nyisi ni gichako gi kamu gikecha. To sirikal nyaka dogi gimiluongo ni drawing board. Nekech Victor, ing'eyo ni onge gima lich kaka kidil gi ng'at ma oyietho. Ma wacho na ase sandora, ase somo, kata kiyie nega. Nekech mogik Victor, kitene gi gino mana gimi winjo wawacho cha. Agoko ma sirikal goyo. Kome gi Bungei nyaka koro gidogi e mbinu gi lony manyasani ma ginyalo konyo godo jatend piny mondo tiek ng'anyo makama. Obado ng'isa ni nitiere clip mar jatend piny